nyithi makendo gidong kapod gidiedo e okang' mokwongo mano e lig ma pacho ka nikech kinde duto watemo nyayo kata wuo e lig ma oko lakini yudo ka ok watem gero lig ma pacho ka. Koro aparo ni en poch gi pak ne Kogalo, to kata kamano polis ne oumo igi piny ka giwacho ni ging'e kama gibiro romie kodgi. Ging'eyo kama gibiro chule kuor. Gibiro chulo kuor nyime kae. Ma en wach mano omoro osiepna Tom Ajode ka nitie Buruburu, omor kabisa kendo pod opuonjo nyaka okinyi masani. Wach manyo komora en weche ariyo. Achiel, Senior J oselose koro kabinwa nikech ing'eyo ni gima Senior osekale koro ikale akala. Wach machielo en wach mar medruok mar masirni mag ndara, mar accidents matimore pacho ka odiochieng' kodiochieng'. Victor, wawito ji ma kata mana nyoro godhiambo nitiere report ni dhano ma kwan gidirom 4 nyowito ngimagi apaya mawuok Mwingi kadonjo Thika. Mano odhiambo manyoro kendo thoth dhano nohinyore. To king'iyo odiochieng' kodiochieng' dhano wito ngimagi. Koro aparo ni ma en gima kawa gi luoro to medruok mar apaya medruok mag accidents kata masirni matimore pacho ka mino ka dhano wito ngimagi, nyithi sikul, dhano wito ngimagi, jodongo. En gima koro nyaka ng'ini to ere kaka inyalo duoka masirni machalo kamagi pacho ka nikech dhano jodong mine dong mond liete, nyithindo dong kiye, weche mang'eny timore e kor gweng'. Koro aparo ni en gima wabiro goye mbaka. To bende kata mana direpe ma bende ang'eyo ni samoro winjo wa elak sani kaka ing'eyo ni kinde duto jomatatu kamoro amora sani en mana wach mar kaka wanene. Wakwayogi ni mondo wabedie jomotang' e ndara, wabedie joma orito ngima jogo ma wating'o, to kata mana ng'at mane gache wegi kata mana jogo mariemba piko ng'e ni ngima Nyasaye ochiwo dichiel. Erokamano. Wach mangima mokalo ma jowete wa osewacho nyakoro Jwang'o timo mos